Erokamano janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano moloso thuolo mondo achak awuoye kode e studio ka. En okinyi majaber ma Nyasaye oyawona to yawoni. Nyinga pok aloko, an Pastor Omedo, aja Kisumo Kogony, ajal mowar kendo janeno mar Yesu Kristo. Alemo gi kanisa mar Dwandwaro kod Chang. E piny Nairobi ka ayudora e gweng' miluongo ni Lakisama e bwo Bishop Barak Odoru. Janeno, kawuono thuon wach madawuoye wacho ni joma nie tuech ratego. Topic kata thuon wach madawuoye wacho ni joma nie tuech ratego. Ing'eni kata okinyi sani nitiere joma ratego mako. Awuoro Nyasaye ma kawuono biro lamo kodi e studio ka manyalo ketho teko jal maratego mako. Ratego en Satan. Omiyo nitiere ng'ama nena ka sani, adena wuoye gi ng'ato sani mobet mos mawinja. Obet mos kendo winja. Samoro en mama moro, samoro en jaduong' moro, samoro en kijana moro, nyako moro, kata nyathi skul moro, kata chi liel moro. To kata kamano, ratego make. Awacho ni ratego en Satan. Omiyo ne ok inindo otieno, samoro iseparori. Nikech ng'at makwiny otweyi ma en Satan. Akia ni en ng'a mobet mos sani mawinja. Mawacho adier ni pastor, ane maratego maka. Awacho ni ratego en Satan. To kapok adhi mbele adwa ni kul wiyi mondo weche duto wakete lwet Ruoth. Agoni erokamano Nyasach loch, akawo janeno ni akete lweti. Imiye winjo matut mondo injili madhi yalo kata madhi puonjo olok ngimane kendo otimne dwaro mar dhod chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo e nying Yesu majawar. Janeno ka ok aketho sa, awacho ni adwa nawuoye gi joma ratego mako. Ratego en Satan. Ng'at makiny en Satan. Tendi ng'ato nena ka makata obedo mos koro winja. To ratego make e yo moro kata machielo. To kawuono akelo Nyasaye mang'ongo. Aluonge ni Nyasach nyiseche. En ema nyalo golo ng'ato maratego mako. Awacho no mako mama moro mobet ng'iya ka sani. Omako jaduong' moro, kijana moro, kata nyathi skul moro, kata nyako moro. Tawuoro Nyasaye mabiro lamo kode e studio ka. Omiyo adwa nasom kode Isaya. Adwa ni kaw mumbi kama intie. Isaya 49. Wachako kare 24 matindo. Isaya 49 matindo 24. Adwa nawuo gi joma ratego mako. Adier kibedo mos ineno ka ratego maki. Onyalo maki e yo moro mar tuo. Ni man chang to kiyudi. Mano ratego. Onyalo maki makwe mar ot kata mar dala. Mise manyo ndalo mathoth onge. Mano ratego. Onyalo maki makata nyathi manyo to kiyudi. Mano ratego. Onyalo maki mutami kata mana dhi tedo. Mano ratego. Samoro nyalo mako handi moro. Ni timo to lwar piny. Wawuoye ratego yaye. Jal moro akele studio ka. Samoro nyalo mako kijana moro. Otamo nyaka nyombo. Mano ratego. Samoro nyalo maki. Otami. Ok inyal kata kendo. Mano ratego. Onyalo maki. Awacho ni adwa wuoyo gi joma ratego mako. To kawuono akelo Nyasach ono. Excuse. Nyasaye manyalo golo ng'ato kuom ratego. Omiyo adwa dhi kodi e ndiko Isaya 41:9. Wachako kare 24. Ndiko mar Nyasaye wacho niya. Bende dima ng'at maratego joma osemako. Anuoyo. Ndiko mar Nyasaye wacho niya. Bende dima ng'at maratego joma osemako. Koso dires ng'at ma joma kwiny otueyo. 25 wacho niya. An Ruoth Nyasaye to adwoko niya.
Jomotue nogol kata mana kuom ng'at maratego, kendo jomomaki nores kata kuom ng'at makiny. Anaked gi jogo duto te makedo kodi mi ares nyithindi e lwetgi. Awacho nadwa wuoyo gi joma ratego mako. Andiko ma Nyasaye wacho niya, bende dima ng'at maratego joma osemako. Nawacho ni ratego en Satan. Adiero mako ng'ato sani manena. Samoro ne ok inindo otieno nikech ratego maki. Samoro mako ng'ato gi tuo sani. Isetemo gi dakteche, chango tamore. Awacho ni mano ratego. Samoro nyalo maki gi wich bar mosiko. Isemuonyo yath, duoko onge, mano ratego. Samoro nyalo maki mar sukari, samoro pressure, samoro asma. Samoro ketie yath mimuonyo sate. Intinde chiemo iyiero chiemo michamo. Wawe ratego marach. To kawuono jal moro nitiere ka manyalo golo ng'ato kuom ratego. Wawe gi ng'amo bet mawacho ni pastor ane maratego maka. Adier samoro maki. Isewuotho osiptende kimanyo konyruok, kimanyo chang. Lokruok onge. Tinde nyaka jo kemesi ong'ei gi nyingi. Nikech in kastamb gi. Ing'e ni mano ng'ama maratego mako. To kawuono Nyasaye ni ka. 25 matindo wacho niya, an Ruoth Nyasaye to adwoko niya. Ok an pastor Omedo. An Ruoth Nyasaye to adwoko niya. Jomotue nogol kata kuom ng'at maratego. Kendo jomomaki nores kata kuom ng'at makiny. Wawuoye ratego yaye. Momako ng'ato ok nyal yudo chang. To kawuono Nyasach loch makelo ka. Andiko lezo ni ok en dhano madoriambi. Be ok en wuod dhano madolokre. Kosewacho notimo totimo. Wawuoye joma ratego mako. Chieng' moro kisomo mwaka Marika Beach. Nitiere kijana moro maniluongo ni wuod Jogerasi. Ratego nomake. Wuotho mana kuonde liete kochamo wiye joma tho. Odak mana kaburini. Nikech ratego nomake ogole dalagi. Andiko wacho niya, nosetwe tiendene gi lietene gi lwetene to noriedo mana nyororo motuego nikech ratego nomake. To chieng' moro romo gi jal mawuoyo wiyene. Aluonge ni Yesu Simba. Iluongo ni kwach ma jochiende. Kawuono biro golo ng'ato kuom ratego momako ng'ato matuo. Nikech onge gima tek matame. Chieng' moro mako mama moro. Owinja kayalo e Lolwe TV kaka kayalo ka. Ratego mar asma nomake. Notimo gimiluwo muonyo gine niluongo ni inhaler. Mane wuotho ge mfuko. Kawuono Nyasaye ma jabiro ga dakika mogik. Nyasaye ma jabiro ga chien. Nokonyo mamani maratego mar asma. Noweye. Sama nalamo ne Nyasaye. Kata kawuono ng'ama nene studio ka. Mawinjo karatego mar tuo nomake. Andiko lero ni ya 25. An Ruoth Nyasaye to adwoko niya. Jomotue nogol kata kuom ng'at maratego. Kendo jomomaki nores kata kuom ng'at makiny. Sani kawuono. Hawuoyo gi ng'at maratego mako. Adier kawuono. Nyasaye biro golo ng'ato kuom ratego. Samoro ng'ato omako ng'ato nena kasani. Omako kwe mar otonge otamore. Ok nyal betie. Nitie samoro mama moro kama nena. Odwa ni mondo fundi. Nikech ratego mar kwe odonje ot. Ratego yaye. To kawuono Yesu nitie. Mabiro golo ng'ato kuom ratego. Adier ne gikendoru kweroru. Mana nuluogore swete darling. Ratego nodonjo makwe mar ot nolal chop. Jitine luongore gi nyinge le. Wawuoye ratego marach. Manyalo mako ot moro motam nyaka kwe beti. Samoro ng'ato ninde sitting room. Ng'ato ninde bedroom. Ing'e ni mano tiji ratego.
Akia ni ng'ato be winjo mawacho ni pastor, awinjo duond Nyasaye. Adier ng'ama ratego make mawuoyo go sani. Ng'ato ok nyal nindo. Samoro mako mama moro ka gilelo. Adier gino ok girome wach. Ng'eni mano ng'ama ratego mako. Ng'ama nyiero gi wadgi onge. Dichuo kodonjo godhiambo. Mani luongo ni kwach. Ogolo koke. Kwe norume ode ni chon. Ng'ama loso gi wadgi onge. Ji wuoyo tinde gi SMS. Simo. To kawuono wuoyo Nyasach loch. Mabiro golo ng'ato kuom ratego. Mawacho ni pastor ane maratego maka. To kawuono ndiko lero niya. Chieng' moro mama moro biro timona neno. Ong'isa ni pastor. Anakia. Gima notimore kit ngimana. Nayudo dichuo. Kendo wasenyuologo nyathi achiel mawuoyi. To tino nindo mana oko. Akia wan wagore piny maru. Nang'iso mama no ni winjo. Manya ne da wuoyo kodi. Nikech ang'e jal momaki. Sama nobiro ira ng'isa ni winjo mama. Ratego maki. Mar kuyo ok nyal bet e ot. To kawuono adwa lamo kodi Nyasaye. Adwa golo teko mag mudho mag Satan. Chunje mag koso kwe momaki. Nang'isa ni mama koro wadwa lamo. Ne walamo Nyasach polo. Mama machano ogony. Maratego weye. Nikech 25 wacho niya. An Ruoth Nyasaye to adwoko niya. Joma otue nogol kata kuom ng'at maratego. Kendo joma maki nores kata kuom ng'at makeny. Anaked gi jogo duto te makedo kodi. Miya res nyithindi lwetgi. Kare kawuono inyalo res ng'ato. Kawuono inyalo res ng'ato. Mawacho ni pastor ane maratego maka. Adier samoro mako ng'ato ka. Omako nyarwegi moro ka sani. Ratego make ni ok nyal kende. Adier moro make mar wuoth. Kawuono en chiki sumo. Kinyen sinyakach. Rucha en chiki Dubai. Nikech ratego mar wuotho make. To kawuono awinjo ka duoko nitie. Samoro nyimine ni kata osiepeni. Gin gi e utegi. Nyasaye notimonegi ng'wono gin gi chwogi. To in idong. Ratego mar dong omaki. Odong kodi. Samoro adieri jaber. Maji kaneni to wacho ni jowadwa. Nyako ni to ber. En gi figure 8. Ratego nyalo duoki. E 2.3. Ing'eri ratego rach komako ng'ato. Okia kata ber ng'ato. Kata ng'at mapenji nyingi onge. Nikech ratego. To kawuono awinjo ka Nyasaye nitie. Ratego nyalo mako ng'ato. Okia ber ng'ato. Okia kata pesa ma ng'ato ni godo. Chieng' moro mako mama moro. Ubiro iro ng'isa ni pastor ratego maka. Na winjo kiyale Lolwe TV. An gi nyithindo 2. Aja higni 25. Ratego nomaka mabedo dalawa. Jonyuolna notho te. Koro anyuola nogo bura. Giwacho ni onge gima timo dala ka. Ing'e gima ratego notimone. Ratego nogoye e jaduong' manigi higni 60. Niye makendo nyako ma ja higni 25. Okawacho ni kend rach. Ng'iyo ne pichano. Ja higni 25 gi ja higni 60. Ogona simo ni pastor onge kwe. Jaduong' ni mbas kwarwa. Ing'e ni mano ng'ama ratege momako. Ratego tere kama ne ok onyal beti. Ratego nyalo teri. Miwach ni jowadan koro wadhi atedi. Nikech ratego maki. Ok inyal yudo ng'etni makendi. To kawuono 25 wacho niya. An Ruoth Nyasaye to adwoko niya. Joma otue nogony kata kuom ng'at maratego. Kendo joma maki nores kata kuom ng'at makeny. Anaked gi jogo duto te makedo kodi. Mares nyithindi lwetgi. Kawuono inyalo res ng'ato kuom ng'at maratego mako. Wuoyo ratego yaye. Manyalo mako ng'ato ni ok yud tich. Adier samoro no somo. En gi certificate. En gi degree. Lakini ratego make ni ok onyal yudo tich. Ing'e ni mano ng'ama ratego mako. Iluongo ji. Kendo ikawo ji. Heto ratego make.
en odong' adong'a. Ratego tame ni ok onya yudo tich. Samoro adier otiyo ji indiko permanent, en odong' mana casual nikech ratego make. Wawuoyi ratego yaye, ratego manyalo dong' gi ng'ato, ratego makia kata somb ng'ato, ratego makia kata in gi digri. Yesu kende emanyalo golo ng'ato, Nyasaye kende emanyalo golo ng'ato kuom ratego. Chieng' moro mako kijana moro, onena kayalo e Lolwe TV kaka koro ayaloni. Nene piny mar Mombasa, en oyiena ni pasta tim nenda. Ratego nomake manoriembe kama notiye. Nosebedo dweche adek e ode kaachiel gi chiege. Tich norumo te. Koro nogidhier nono, giwachone gitama. To sama nogona simo, nawinjo ng'isa ni winjo wuoyi matin. Ratege momaki. To kawuono nolamo kodi e simo. Ne en e piny mar Mombasa. Hono notimore. Bang' dakika 30 nowinjo call kama nose apply tich. Mano luonge tich. Kendo tiyo nyaka kawuono. Wawuoyi gi ng'ama wacho ni pasta, kare ane maratego maka. To kawuono awinjo duond Nyasaye. Nikech Nyasaye wacho ni ya 25. Nyasaye wuoyo niya, ok an Pastor Omedo, ni to an Ruoth Nyasaye to adwoko niya, jomotue nogol kata kuom ng'at maratego, kendo jomomaki nores kata kuom ng'at makeny. Anaked gi duto te makedo kodi, ma res nyithindi e lwetgi. Kare kawuono inyalo res ng'ato ma wacho adier ni pasta ane maratego omaka. To kawuono abiro lamo kodi jakondo mula. Aluonge gano osiep Lazaro sule mar okinyi. En diere studio mar Lolwe ka. Abiro lamo gi ng'ato mobet mos mawacho ni pasta ane maratego maka. To kare kawuono awinjo kinyalo gonya. Adiero mako nyako moro kasani, mama moro, otamo ni ok nyal ting'o nyathi. Mano ratego. Osemadho yath aina gaina. Duoko onge. Ratego tamore. Osetim ni operation. Samoro ni igolo growth. Ratego tame ok onyal ting'o. Adier samoro osewuotho. En komako ich. Ratego golo gi dweche 3. Adier samoro ratego kete ni kodhi nyuol to nyaka tim ni operation. Awuoyi ratego yaye. Samoro en kodhi nyuol. Ratego keti noduogo gi lwete. Donge osiptal. Chieng' moro mako ana e Muma ka. Mano kisomo Samuel mokwongo mok adhi somo kodi. No mako Hana. Mano ochuno Hana ne onge kwe. Ma Elkana chuore kendo. Hana ne onge kwe, nonyier Hana. Hana ne nyiero higa ka higa. Hana kanipogo gik moko, ene miye migawo achiel. Nikech onge nyathi. Chieng' moro Hana wacho, enough is enough. Horomo. Hana nokawo atua. Madhi Nyasaye maduong' mang'ongo. Nyasaye manyalo golo ng'ato kuom ratego. Duoko noyudore. Ma Samuel nonyuol. Mere chieng' moro oliwo Hana. Oliwo Sara. Kaachiel gi Ibrahim. Higa onyono 90. Higa onyono 100. Duoko to otamore. Nikech ratego nomako. Mowacho ni ok ginyal ting'o nyathi. Awuoro Nyasaye manolimo gi kido mar ji 3. Akia ni mari ni to osetieko higni adi. Nyasaye ono. Nyasaye ma jabiro ga dakika mogik. Donge Isaka noyudore. Awuoyo gi joma ratego mako. Mawacho adier ni pasta. Kawuono awinjo duond Nyasaye. Nikech 25 wacho niya. An Ruoth Nyasaye to adwoko niya. Jomotue nogol kata kuom ng'at maratego. Kendo jomomaki nores kata kuom ng'at makeny. Anaked gi jogo duto te makedo kodi, ma res nyithindi e lwetgi. Kare kawuono inyalo res ng'ato kuom ratego. Mawacho ni pasta ane manok anindo tieno. Nikech ratego maka. Higa bende koro dhi luoro jowadwa. Ratego pod omaka. To kawuono inyalo gonyi. Awinjo kibiro gony ng'ato. Adier samoro mako ng'ato ka.
otamo kijana moro kendo omake. En kokendo to mon weya weya, mano ratego make. Ok onyal bet gi dhako. Wawuoyo ratego yaye. Samoro pango mawach ni higani, kaka higa koro dhi rumo ni, ok rum, ok chopi, kapok abedo gi ng'etna. Ratego tamore ketha ketha. Adier samoro pango mowach ni jowadwa kawuono dweni to nyaka bed gi dhako. Kochopo ratego rucho. To kawuono awinjo ka Nyasaye biro timo. Awuoyo gi ng'ato Nyasach loch. Jomoko ne miya nyiero kawacho niya ni dhako en were, ni en gi were mar wecho. Ber, nawinjo ka ji wacho ga ni dhako nigi were mar wecho. Ni to kano we min, to chako we wuon, to chako we nyamin gi, to chako we owetege. Ni to koro in bende do we kos moko wei. Iwinjo, ae gima chalo kamano, ratege momako. To kawuono andiko lero niya, an Ruoth Nyasaye to adwoko niya, Joma Tuech nogol kata kuom ng'at maratego, kendo joma omaki nores kata kuom ng'at makeny. Kijana moro chieng' moro mako, ogochona konena e Lolwe ka. Ratego nomake. Ne en gosiepne manyako mane gin go e secondary. Adiere nogike form 4. To siepne no nokalo, noyudo marks maber, modhi e university, mochopo e second year. To kano ochopo e second year, nolokore wuoyi ni paro. Kech nosenyuologo nyathi achiel. Nikech ne giwinjore ni gibiro kendore. To kano ochopo, oloko paro, ka en e third year. Wuoyi ni koro ne dwa madho sum. Nowinja kayalo kaka yalo kawuono e Lolwe TV sasane. Nang'ise ni wuoyi matin, Nyasaye nitie manyalo ketho teko mag mudho mag ratego. Nang'ise nawuoyo kode matimone counseling. Duoko noyudore ma wuoyi matin nokendo kendo en gi chiege. Awuoyo gi joma ratego mako. Adier samoro mako ng'ato ka ratego mar kong'o. Kawacho ni kong'o rach. Satan mar kong'o ratege momaki. Okagine ni madho kihero. Ing'eni hero ratego. Iwacho ni golo lok. Mane breakfast. Adier, gima ng'eyo ni ratege momaki. Adier samoro omaki. Donge neno ko otami ni ok inyal gedo. Nikech ratego mar kong'o omaki. Otami ni ok inyal gedo. Samoro otami ni ok inyal kendo. Nikech ratego mar kong'o omaki. Samoro omaki adier. Mama moro onge kwe sani. Jaduong' moro onge kwe sani. Oywago dalane nikech ratego. To kawuono ndiko lero niya, Joma Tuech ibiro gony kata kuom ng'at maratego mako. Samoro mako ng'ato, otamo ni ok nyal gedo. Ing'eni mano ratego. Adier en kotemo to chunye chida, ratego make. Samoro mabati ne piny, samoro musmal ne piny, mondo chak wuoth mondo dhi ogedi, ratego tamore. Kawuono awinjo kibiro timo. Chieng' moro mako jaduong' moro ma jahigni 68. Otamo ni ok nyal gedo. Wuode nosekendo, nyare nosekendi, to baba onge ot dala. Nang'ise ni winjo jaduong', abiro lamo kodi Nyasaye manya. Jaduong' ni nomanya, manwa lamo kodi Nyasaye, ma jochiende mag ratego mag Koso gedo ka noa choth mogedo e yor ono. Samoro nyalo maki motami nyombo. Adier opango mondo dhi nyuom chiegi, ratego tamore. Adier samoro pango, ne kaka nyimine ni samoro nonyuom dhok. Osiepeni nosenyuom dhok. In ratego maki, isetieko higni 15 gi jaodi, kata gwene mapok oter. Kawuono ratego biro gonyi, kawuono Nyasaye biro gonyi kuom ratego. Samoro ipango, to chunye chida. Ratego kochopo, ratego ketho. Kawuono Nyasaye nitie. Chieng' moro mama moro timona no ni pastor. Adier Nyasaye notimona ka ratego nomaka ni ok nyal ter dhok dalawa. Nyasach loch na aneno ono. Kata kawuono ibiro gony ng'ato. Samoro nyalo mako ng'ato nyaka ohand ng'ato. In kichako ohala to nyaka lwar piny. Ing'eni mano ratego. Adier, in kiyawo duka, podho,
M-Pesa podho, hardware podho, nikech ratego tamore. Tini teme gomena, tini teme gi lewni, tini teme gi nyanya, tini teme gi rech. Ratego tamore ni kata ng'at mapenjo nyinge onge. To kawuono awinjo teko Nyasaye, nikech owacho niya, ibiro gonyo ng'ato kuom ratego. Samoro omako nyathi skul moro, otamo ni ok nyal somo. Omako chi liel moro, otamo ni ok nyal bedo gi kwe. Nyathi skul moro, skul bogo ni jela. Samoro in e college, kama fi biro ayo tamore, nikech ratego chwado lwete. To kawuono ndiko lero niya, Ruoth Nyasaye wacho niya, ibiro gony ng'ato kuom ratego. Adwani asom kodi muma mogik mondo alam kodi Nyasaye. Ondike Isaya 61 e wang'e. Adwa lamo kodi Nyasaye gi muma no. Andiko ma Nyasaye wacho niya, ni Roho mar Nyasaye ni kuoma, nikech Ruoth Nyasaye oseyiera mowira mondo aland wach maber ne joma odhier. Oseora mondo akwe chuny jogo maneno masira, bende mondo ahul ni joma omaki ni koro gin thuolo, kendo ahul joma otue ni koro konygi. Isaya noneno wachni. Omiyo adwa nalam kodi Nyasaye. Nyasaye wacho ni koro igonyo ng'ato. Koro gony ng'ato kawuono. Kinyalo mako TV maki. Kinyalo gocho gi piny tego. Nikech andiko lero niya, Nyasachwa bade ok chiek, be itiyo kodino. Walamo Nyasaye. Agoni erokamano Wuoro Maler. Akawo janeno ni akete lweti. Akawo mama ni, akawo jaduong' ni. Akawo nyako ni, akawo kijana ni, akete lweti Nyasaye. Dhiye kama entie, mana kaka ndiko ni owacho ni inyalo gonye kuom ratego momake. Nyasaye gonye mama ni, gonye kijana ni, konye jaduong' ni, konye nyako ni. Nyasach loch alamo kan gi yie ni timone e nying Yesu majawar. Janeno mana kaka wacho ni nyinga en Pastor Agustino Omedo, aja Kisumu County, ajal mowar kendo mopong' gi teko mar Maler. Alemo gi kanisa mar Duond Oro kod Chang e piny Nairobi ka, ayudore gweng' miluongo Nakisama e bwo Bishop Barak Odoro. Ji mang'eny osekawo namba na en piny ka moyudo konyruok. In bende ibiro kawe mondo iyud konyruok. Erokamano ne askofu wetu Dr. Mama Winnie Owiti. Nyasaye mondo gwedhi kama intie. Nyaka jo Lolwe TV te, director mar Lolwe Sam, kachiel gi Niko kelo nyaka joma tiyo Lolwe te. Nyasaye mondo gwedhu. Namba mar simo en 0726 84 39 41. 0726 84 39 41. Namba machielo en 0750 38 34 99. 0750 38 34 99. Kao kamano to kao namba mondo watudre e sach Nyasaye. God bless you.